Ne janeno Malolo TV, kumora mora ma intiere, arwaki ni machiegni e channel niendi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 ma midhiambo. Odiochieng' ma kawuono wagomba kotenre koda tuo mar leprosy, kata ma dholuo luongo ni tuo mar nyinyo. Wan kaendi koda jalony e wechego eko mag tuoche machal kamaendi, ang' na miye thuolo, to kapok miye thuolo, adaparo ni ywari machiegni mondo mi wapuonjre wang'e ka tuo niendi nyalo landre kendo nyalo gamore. Lunga Ruth Ochungo an man kodi studio kaendi. Waminya dedi thuolo mondo mi wach nyinge, gino motimo e kama owuokie. Machiegni. Erokamano Ruth. Yes. An kuom nyinga iluonga ni Patricia Odhiambo. An atiyo gi migawo mar health Kisumu County, Nyando Sub County. Coordinate tuo mar kahera kod nyinyo e sub county nindo. Koro aduoko erokamano. Manyiso ni in coordinator mar TB leprosy e Nyando Sub County. Kamano. Erokamano. Mana gi gima wagoyo mbaka modiochieng' ma kawuono niendi. Ing'eni tuo mar nyinyo niendi samoro king'iyo generation kata jogo ma odongo e kinde niendi ok nyal ng'eyo ni tuo mar nyinyo en ang'o. Tuo mar nyinyo en ang'o kaka jalony? Erokamano Ruth. Tuo mar nyinyo niendi en tuo ma osebudho kuom ndalo mang'eny. Wanyalo wacho ni chiegni higni 2,000 mokalo tuo mar nyinyo niendi ne nitie. Makata kung'iyo muma nitiere jonyinyo moko manene Yesu othiedho. Kendo nitiere moko ka wanyalo chiwo ranyisi, Naaman mane ok ja Israel to nene ja Syria. Koro ndalo moro ne en gi tuo mar nyinyo nindo. Koro nochako wuoth achiel kachiel modhi limo Prophet Elisha. Koro kanodhi limo Prophet Elisha nong'ise ni olutre e pi mar aora Jordan. To kaka nolutre e pi mar aora Jordan nendo e kaka tuo nyinyo norumo kuome. Mano higni chiegni 2,000 mokalo kendo. Koro kanyalo medo kanyenda nyalo wacho ni en tuo mantiere kodwa e piny ngima entiere, Kenya kaendi be entiere, makta sub county matiye be entiere. Kachako gima tuo nyinyo en, anyalo wacho ni tuo nyinyo niendi ikele gi kudni moro miluongo ni Mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium leprae. Koro Mycobacterium leprae niendi en kudni moro madwa chalo gi mar kahera, but ento en e migawo miluongo ni leprae. Ok anyal loke gi dholuo ningeche dongere be samoro matek. Koro kudni niendi ko wacho to en kudni ma kodonje dend ng'ato to nyuolore mos. Kopo ni make kata kibedo machiegni ng'at man tuo mar nyinyo niendi modonjo kuomi to nyalo nyuolre kuomi mos makalo kata higni 5 kapod ikia nene dendi. Maiso no kawo thuolo malach mondo mi ong'ere ni puro entiere dendi. Koro kosebedo kama nendo to ka chieng' moro diponi rageng' mar dendi odok piny. Rateke mag denda. Rateke mag dendi odok piny. To onyalo kelo tuo. To samo kelo tuo to nitie kaka onyalo hinyi e yore mopogore opogore. Omako fuoni mag del mage. Erokamano Ruth. Fuond kaka nyisi ni tuo niendi nyalo budhe del. Kata geng' mag tekruok mag dendi odok piny. Kata koyudo kara geng' mag tekruok mag dendi ni piny. To giga achiel tuo no nyalo maki. To samoro nyalo budhe dendi mobudha kata nyaka higni 20 kata 20 mokalo. Makalo higni 20 kapo tuo ni no kowuok e dendi. To fuonde ma omako tuo niendi kidwa ng'iye malong'o ohero mako pien mar del. Mako pien dendwa ni. Pien dendwa ni. Koro pien dendwa niendi komako to nitie kaka ochiwo ranyisi. Ranyisi mage oting'o mage. Koro pien mar dendi niendi komako to nitie oloso kidhai moro. Kidhai nendo kopo ni rateng' to kidhai nendo olokre marat. En Olando mohingo pien dendi ma kawaida. To kidhai niendi kaka watemo gafwenye kwa poge gi tuoche mamoko. En kidhai makata kikawo pamba imule go ni to kinyal winjo kata ni
ng'ato muli gi gimoro kata pamba gimoro muli. Manyiso ni kanyo tho. Otho. Tho kalandhidhi. Kanyo tho kalandhidhi en thudhno. En kalandhidhi. Koro pile pile watemo ng'iyo ni imulo kanyo gi pamba tichaki ipimo kama ngima maonge kada ino. Koro kama kimulo kama ngima nendo to iyudo ka owinjo. To ka imulo kama kidhaino ntiere tiyudo ka onge otho thudhno. Koro mano nyalo mi chak poge ni maendi nyaka bed nyinyo. En tuo mar nyinyo. En tuo mar nyinyo. To winjo kacho ni samoro nyalo mul kama tuono mako, tiwinjo ko tho thudhno ok iwinje. Bende oramo del sama dendi othoni. Erokamano Ruth. Mano en mana ranyisi mokwongo mawacho. Wacho no mako pien del, to nitiere kendo kako nyalo mako leche mag dend dhano. Leche moslo sana ahinya omako leche onyalo mako mag tiendi giendi, onyalo mako leche mag lweti. Makoro samo mako leche mag lweti gendo to lweti go tho thudhno. Ok nyal timo gimoro. Makata kitedo kimako sufria kama endi gi lweti nono to ok iwinji ni sufria wang'i. To kata kidhi e puodho ma samoro itomo kata tiendi. Gi kwer kata kudho chuoyi e puodho ok inyal ng'eyo nang'owa ni gimoro ni kudho chuoyi. Ka gimoro timi nikech in gi tuo mar nyinyo. In gi tuo mar nyinyo. To koro nitie kaka leche gwendo timore sama tuo mar nyinyo maki. Kimulo leche gwendo kama gintiere tiyudo ka leche gwendo gibedo madongo. To kitemo mulo kama to gichalo raba. Kendo samoro samimulo gi nendo to jatuo winjo rem ningeche gibedo tuo mar nyinyo odonje. Mycobacterium leprae odonje. Koro winjo ka gintiere gi raba kind of kendo gi pugno mopogre kaka pile. Koro manende kaka gin. Magi ranyisi kende mantiere koso nitie mamoko. Nitie mamoko. Kaka ningeche kata wang' ng'ato be onyalo mako. Ningeche anyisi ni gini endi omiyo ginene thudhno mako kamo mako nendo, dend ng'amo mako nendo. Omiyo komako wang'i okere nyake wang'i. To samo kere nyake wang'i to koro in wang'i kata pien ring wang'i ni ok nyal mbalore. Wang'i ok diemre. Ok inyal diemo wang'i. To kok inyal diemo wang'i tiende ni kata otieno kinindo tinindo mna kata gi wang'i nendo. Ngeke samo oketho kabisa. Mbalo wang' no onge to kata miyo wang' no be otimre nade onge. Koro tieno kata kinindo tinindo mna inena. Inindo tineno. Makata oyare nyalo ayi tado malo madonje wang'i to kitim nade oking'e. Kata mna luang' ni nyalo donje wang'i to kitimri nade. Gimoro amora nyalo donje wang'i nendo. To sama gimoro amora donje wang'i nendo ting'e ni okelo hinyruok e wang'i nendo. Mane mamiyo koro miyo go ng'ato maja dhoho bedo ga ng'owa. Bedo muofu. Ngeche gik moko odonje wang'i nendo to kong'eyo ni gimoro donje wang'i. Dino wang'i nendo mondo mi wang'i kama endi bo kanyal miyo koro gik moko meda timo ang'owa. Inyo wang'i no to kong'eyo. Manyiso ni tuo mar nyinyo kapono mako wang'i tinyalo lokri nyaka muofu. Ilokri nyaka muofu. Mane kako timo. Okay. Bende nyalo geng'e koso geno kenge mage mosekao kaka jogo ma jolony mondo mi ugeng tuo ni endi mar nyinyo. Erokamano Ruth. Gima watimo kaka jolony mar health watemo ni mondo wapuonj jopiny. Wapuonj jopiny e ranyisi mag tuo mar nyinyo niendi mondo kik gibede dala kuchochonde ka gineno ng'at man gi ranyisi aina niendi. To ningeche king'eyo tuo mar nyinyo niendi en ne mokele ng'ol mang'eny malich miwuoro molo tuo moro amora e piny ka. Ng'ol ing'e ng'ol. Kata muofu no en ng'ol. Lith lweti kango chodo mano ng'ol. Lith tiendi kango chodo mano ng'ol. Koketi ok inyalo wuotho mano ng'ol. To koketi ga dhola moro e pat tiendi kanyendo mok changi. Mano dongo oseketie ng'ol already. Koro gima nitiere wawacho ni tuo ni endi kaka watemo lando ne jopiny mondo oor ji be pod oluor ningeche tuo ni endi ji oluore.
makomaki in Ruth kawuono to ji mang'eny bro jitenga bro bedo mabor kodi mondo bro ringi mondo idong kurendo kendi nikech inyalo miyo gi tuo manyinyo. Mana ikaro dhogino debe ni en gima nyalo gamore kind oganda kata kwa dak kunde jomok mawadak e ot an kode anyalo miyo ng'ama chielo mawadak kode. Erokamano Ruth. In fact manendo nyalo timre be kamane kako kere. Owacho ni kibedo machiegni gi jatuo manyinyo to kopono fuolo kata ogir kata ugom namba kama endi manyenye mag kudinendo wuok mopono ogore kuomi in bi nyalo yudo tuo nendo to mana kaka wacho ni onyalo kawo muda mang'eny e dendi kapok ofwenyore ni en tuo nendo. Koro miyo watemo ni mondo walande ne jopiny ahinya mondo gitem oronwa jotuo man gi ranyisi aina nendo. Mondo inyisi kendo ni tuo mar nyinyo thiedhore, yadhe nitie. Nonro mare be watimo nono e osiptandewa ma Kenya ka kata mna ma Kisumu kaendi kata mna ma sub county mantiere. Nonro mare watimo nono. Wan gi jolony manyalo timo uchunguzi nonro nendo ma fwenye tuo nendo kapok ohinyo. Kapok wakawo yweyo mokwongo dar mondo miyo piny to tuo mar nyinyo niendi en gima inyalo nyuol godo ng'ato? Ooyo, tuo mar nyinyo ok nyuol go ng'ato. Tuo mar nyinyo en kaka wacho ni ng'ato kidak machiegni gi ng'at man gi tuo mar nyinyo to ko fuolo kata ko nyiero kata ko jir timbe gamo yamo nendo to tuo mar nyinyo no nyalo timi nade nyalo donjo kuome. Janeno Malolo TV kuradhi mbele kaendi gitwak wagomba kaendi kod nyadendi Patricia Odhiambo ma en TB kaachiel koda leprosi coordinator kawuok e Nyando sub county. Gimwagoye mbaka sani endi en tuo endo mar nyinyo kata madhombogo dendo ni leprosi. Iwinjo kanyo kowacho maber ni kadipo ni samoro wang'i otho kala ndidhi ma ineno to kinyal mbale kendo kinyal miye kik dipo ni linga kiparo ni mani ngima samoro en ranyisi ni koda tuo ni endi mar nyinyo. Ka in gi del ma samoro tho kala ndidhi ahinya mago mag fuondi kaachiel koda leche mag dendi kik ibed dala kawo wach kachiel idhi e od thieth nikech tuo ni endi en tuo ma inyalo geng'. Kuradhi mbele kaendi gi twaka daher mondo miya penji ni to pogruok mane mantiere kind tuo mar nyinyo ni endi to kod tuo mar awang'i nikech waneno ka tuo mar nyinyo en oloko pien del. Tuo mar awang'i cha bende ka wang'i owang'i to pien dendi no bende lokore. Debed ni nitiere pogruok mane kindega? Erokamano. Tuo mar nyinyo pogruok mare mantiere gi mar awang'i en ni kaka asewacho ni tuo mar nyinyo en kamomako kata kimulo kama endi to kitimre nade okiwinji otho thudhno. To tuo mar awang'i en ing'en kodonjo kuomi to kamo omako nendo rewre arewa. To kose rewre to baso loso kabondo moko kanyendo kabondo go kotore to koro chalo mna ka gima macho timo nade owang'o kanyendo. Koro awang'i en tuo mikelo gi virus to nyinyo en tuo mikelo gi bacteria mana sewacho ni iluongo ni Mycobacterium leprae. Koro gin gi pogruok mang'eny maonge chiegni moro e kindgi kata matin. Kuradhi mbele kaendi Janeno Malolo TV wakawo mna yweyo matin koduogo kama endi to jalony dhi lero endo tuo ni endi mar nyinyo onyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochangi. Onyalo muonyo omenda marom nade mondo mi idoge wang'e. Med mana kete kanyendo ma en chenro mar ngima mwandu. Janeno Malolo TV agero ni pod wapuonjre kanyakla kokadho chenro ni endi mar ngima mwandu. Kadipo ni kokiyawo TV mari kata wang' lech mari wagomba kaendi kotenre koda tuo ni endi mar nyinyo madhombogo kata dho wagunda dendo ni leprosi. Wan kaendi kod nyadendi Patricia Odhiambo ma en coordinator mar TB kaachiel koda leprosi e Nyando sub county. Kama ne wawe godo e mwachako godo kendo ne wawe ni koduogo kama endi to wadhi ng'iyo ni to en tuo ni endi onyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ng'ato mochangi. Erokamano Ruth. Yes.
kadwa wuoyo kuom thieth mar tuo mar nyinyo, kaka ng'isi ni nitie kaka oketho dend dhano. To ka ng'ato biro chon kapok ochako ketho dende, to wanyalo thiedho jatuo nendo machang chuth. To kanyalo wacho to an gi yedhe ma watiyogo mwathiedhogo tuo maka nyinyo. Mana kaka asewacho, tuo nyinyo nitiere moro ma pek ahinya moloyo, ma en wathiedhi kuom dweche 12, ma yedhe wachiwo nono e osiptandewa ma wantiere go kaendi. Kendo luwo jatuo kaka dhi watimo nono, onge gimoro amora mochulo. Kata mana chenro mar menyo tuo niendi e dend ng'ama waparo nyalo bedo gi tuo ni be itimo nono, onge chudo moro amora. Omiyo ka ng'ato nitie gi tabu machalo kamanendo, to obi abia osiptal mar sirkal moro amora mondo timne nonro nendo mondo thiedhe. Koro kaka wacho nitiere nyinyo ma tek ahinya en ithiedho dweche 12, to moro ma ok otegno ahinya ithiedho kuom dweche 6, ma yedhe go endi miwa nono gi sirkal. Pogruok mane mantiere e kinde nyinyo mar dweche 12 to gi mar dweche 6? Erokamano. Pogruok mantiere nyinyo mar dweche 10 ma mithiedho kuom dweche 12 niendi, en nyinyo ma sama ineno jatuo tibiro yudo ka jatuo niendi kidhai manenda wacho kande mamako dende giendi, iyudo ka komako bade koni endi, to king'iyo bade koni to kidhai no endo nitie. Koro bede ne ariyo go endo kidhai go endo nitiere, to kidhai ni endi kendo nigi ite moko mokeyo. Mani ng'en koro chako ng'iso ni ang'owa ni nyinyo niendi en nyinyo ma otegno. Kendo in fact nyinyo motegno niendi en omako bede, komako badi koni to mako badi koni be ntiere, komako bamni kae to bebe ni ariyo gi bede ntiere gi ite mokeyo. Kon janeno mano lweti mondo mi ong'e ni ite miwuoye gi ginang'o. Yani ochalo nade? Miwane picha no, ka picha no chalo kaka gima wacho ni ite giendi. Koro kidhai maduong' mane nie bade chande, onyuolo nyathine moro ma be chal kode bathe kanyo. Bathe kanyo endo ginyalo bedo kata 3 kata 4 e bath maduong' niendi. Kidhai machal koni niendi oduong' kama endi, lakini onyuolo nyithinde moko ma be timre nade machal kode. Koro mage mwaluongo ni ite. Koro kate bamne kae kata mne dende toke koko ni king'iyo tiyudo ka kidhai no nitie bathe koni to nitie koni endi, to ite matindo tindo go endo be timre nade. Omiso ni gik moliero mar gik moliero. Skin mari ka light, ka in black, to kar kanyo endo bedo light. To nitiere moro bathe kanyo mochako okete ma light mang'eny. To nitiere moro kendo ma en koro ochalo gik motwi e dendi. Gitwi gin chalo tunge moko mathindo. Yani king'iyo wang' ng'ato kata king'iyo bade kae tiyudo ka gigo otiye. Skin pien dende nendo gik moko pudne madongo. Makata ka ng'ato ng'iye to wacho na mata, yani ng'ato ok nyal kata ng'iye kendo. Oluore. Emomiyo nene ji neno koluoro jotuo mag nyinyo niendi. Ite nitie otwi e pien dende. Tunge moko mochako ochuoge dende. Mano koro bende entiere e level mar nyinyo marach nendo, motegno ahinya mwathiedho kuom dweche 12 nendo. Koro mar dweche 6 to en mana king'iyo samoro jatuo nendo tiyudo ka kidhai samoro en achiel kende, maybe e badi kon chiel kende, to onge kamoro amora kendo. Manyiso ni mano be thieth ne nyalo bedo mayot kendo mapiyo. Koro en wathiedhe gi dweche 6 kende, to moro ma kidhai opong'o dendi te gi nyithinde matindo go endo, manendo watero kuom dweche 6. To samoro apart from kidhai mwawacho nendo, obiro gi del mopudno
gik moko liero samoro wangi kata iti kuondi gien gik ma chalo puch gik ma dwa chalo puch but gidongo gin madongo ma jomoko nyalo wen gin puch to gin puch magendo nyinyo kendo ing'eno ketho sura mar ng'ato ma kata ka en ng'ama nyocha ing'eyo orwenyi to be komako ng'ato ainano komako ng'ato ndalo ma ng'ato approach puberty mako ng'ato chako pong kama molo ka nyathi odonje ng'ama bet ka koro dwar gine iwacho ni komako nyathi madichuo kowuok kuom nyathi madichuo around seche go endo to nitie kaka onyalo ketho ngima mare mar dichuo tuo manyinyo niendi ketho ngima mare mar dichuo makoro chieng' moro kendo konyal yudo kata nyithino ndalo mabiro koro maendi mawuok ka puch nendo en ok ober ahinya en watemo thiedhe kuom dweche 12. Thieth mare koro nyiso ni thieth mare chalo nade nikech isacho ni en nyaka gi puch debed ni nitiere bero moro mitimo koso en yath miwiro koso sindan michuoyo thieth mar tuo mar nyinyo motegno niendi chalo nade? Erokamano, nitiere yedhe mwatiyogo gin mna muonya koro kanyalo luongo ni gi dongere wan gi yedhe moriw gin tieng' didek. Watiyo gi yath moro miluongo ni rifampicin, dapsone kod clofazimine. Koro rifampicin niendi en mimuonye odiochieng' en iriwe gi clofazimine gi dapsone odiochieng' mokwongo ma jatuo obiro e osiptal. Koro koendelea gi yedhe giendi to nitiere yedhe 2 momuonyo nyaka ndalo 28 rom. Day 1 odiochieng' mokwongo rifampicin, dapsone and clofazimine. Alafu odiochieng' mar 2 koro endelea dapsone, clofazimine nyaka 28 nyaka ndalo 28 rom. Koro ka ndalo 28 gi orumo ochako dok e osiptal. Idhi timne top up. Koro ibo timne top up kama nendo nyaka dweche 12 timre nade? 12 rum. To sama timo ne top up niendi to be wang'ien to en gi lokruok moro maber e dende koso. Watemo mna ng'ise ni ningeche lwetene gi otho thudhno. Kik omak sufria kopono tedo gi lwete nono. Omany soksi moro kata law moro momako go sufria. Ningeche komako gi lwete nono to bro wang' to kong'eyo. To sama wang' kokong'eyo nendo odhi loso adhole lwete. Kose loso adhole lwete. Adhola go ende manyalo chopo ma chod lwete giendi oko. Adhola giendi be wawacho ni samoro ginyalo mako tiende. Kopono dhi e puodho to tong'o tiende gi kwer kata kudho chwoe to kong'eyo. Kelo kidonda moro ma osiko. Mok changi. Ma samoro nyalo miyo tiende no ng'ado oko. Ningeche koro ko changi. Wang'en julu wacho ni julu nyalo gomba ka wacho ni wacho ni ong'er nodwaro yik mabor bende nomiye to gik sama koro be idwaro ni mondo mi ine mana gimoro gi wang'i kok ing'e ni en adieri. Sani pod wan e studio kaendi kendo pod medo puonjore kata kamano nitiere ng'ato ma pod wacho ni gini samoro nyalo kawo omenda mang'eny. Ler ne janeno manolo e TV nigi lakseche giendi tuo mar nyinyo nyalo kawo pesa di kata ok kawo pesa moro amora. Erokamano. Tuo mar nyinyo kaluwore gi chenro mantiere e pinywa ma Kenya kaendi ne gitudore gi jo global piny ngima. Koro jo piny ngima giendi nitiere kaka gine ma gimiyowa yedhe mana kaka yedhe ARVs biro kande e kaka yedhe mag nyinyo be biro. Nonro mar thiedho jatuo niendi gin be magikelonwa gik mitimogo nonro nendo. Omiyo gini endi en gima wanyalo timo e thurwa kaendi e osiptandewa kaendi nono mok wachulo gimoro amora but dona pinje ma donate nwa kande ema kawo ting' nendo. Koro kik ng'ato luor obi e osiptal wabro timo ne mna nonro to athiedhe kako winjore koponi en gi tuo mar nyinyo. Gima yupinja samoro ni nyinyo niendi othiedhre chutho. Koso en tuo manyalo duogo. Ng'eni tuoche moko ma ki othiedhi to onyalo kawo kata thuolo moro matin kata malach to lal chuth.
then chak ipo kata tok higni moko adek ang'wen ochako duogo. Tuo mar nyinyo ni en bende otimore kama koso thiedhe miluwore gi yedhe midwaro gendi to nyalo rumo chuth. Erokamano. Tuo mar nyinyo kothiedhe to rumo chuth. Kendo kitemo ng'iyo gik mwapuonji ni kik itim kande, king'iyo mondo makoro okohinyo dendi okohinyore, tinyalo beda kare mibed mangima. But gima nitiere ni tuo mar nyinyo nitie gi gimoro miluongo ni reaction. Kanene kudni choso donje dendi, to nitiere kaka bang'e kendo dendi nyalo chako ichiewo kendo ni ginene tuo ni nosebaka. Koro nitie obiro gi dalili moko minyalo we ni gin nyinyo to gin nyinyo. Ena iluongo nango reaction. Dendi react. Koro reactions gende makopo ni oduogo to atimo nade. Watemo ga mana contain mondo kik obed marach ahinya. Jalno man gi tuo mar nyinyo bende nitie tuoche moko magamore kotenore koda tuo niendi mar nyinyo. Wang'e ni samoro jogo mantie gi tuo mar ayaki nitie ka itene gi tuoche mamoko kaka mar TB samoro jaten ga gi tuo mar ayaki. Ka dipo ni gi tuo mar nyinyo bende nitie tuoche mamoko ma ibe nyalo yudo. Erokamano. Tuo mar nyinyo ok opogore gi tuoche mamoko. Ningeche ena dhano kaka in gi an. Gik ma dhano ma ayaki mako ma tuo mar ayaki mako kande e kaka jatuo mar nyinyo ayaki nyalo mako. Koro e data marwa kwa ng'iyo to wacho ni sana jotuo mag nyinyo around atamalo 50 ema yudo ka samoro ni gi tuo mar ayaki, atamalo 50 to onge gi tuo mar ayaki. Koro manendo gimwa sebet kwa ng'iyo ka endi. Koro ok wanyal relate ni nitie tuoche moko magine, but ok wanyal wacho ni tuo mar nyinyo ok nyal mako, yani ayaki ok nyal make. Wadwa ni mondo mi koro wang'iye ni to data tuo mar nyinyo ni endi gin jomage monego e pacho ka endi kinde ka kinde kata higa ka higa. Wanyalo ng'iye pa county kata sub county kata Kenya mangima. Kaka un jolony ng'eni nyaka bed gi data ni higa ni nyaka higa ni joma kamarom kama kata kwan marom kama endi tuo mar nyinyo nego kata tuo mar nyinyo no mako kendo koro igedo thieth. Erokamano. Tuo mar nyinyo gima nyalo wacho ni ok ohiny nego ji ahinya, to mana kopo ni obudhe dendi kuom ndalo mang'eny. Donge winjo kacho ni onyalo budhe dendi kuom higni 5 kapok ofweny ni nitie. To kara geng' mar dendi pok odok piny, to be onyalo budhe dendi moingo kata higni 20 kata makali. Mabe ok owuogi. Koro samo wuok kopo no wuok ma ng'ato paro ni en kode, kobire thieth chon to tuo ni endi ok nyal nege. Maybe mna tuo machielo ema nyalo nege to tuo mar nyinyo nendi. But ka complications obiro machalo mar kidonda mangisi ni komako tiende makoro ok nyal kony chande, nyalo loko tiende no rateng' makoro inye motho. Koro percentage manyalo ng'isi an nyaka chak thieth e Nyando sub county asewito jatuo achiel kende mar nyinyo, to ningeche nobiro koleo. Koro kwa chake thieth bang' dweche 2 to timre nade to tho. Ong'ielo rengo. Koro mane manyalo chiwo ni report, but data mar county to okapar kan no kakao manendo. Okay. Wachni mogik modange wego nyaneno mar Londo TV. Wachni mogik koro watieko cheno ni endi makawuono. Erokamano Ruth. Gima dwa nyiso jokanyanam ni en ni tuo mar nyinyo pod nitiere kind ogandawa, ma gima nyalo konyo go jothurwa kaka maber en ni wami ji wach e community kuma wantiere nendo ni tuo mar nyinyo ithiedho nono e osiptande wa mag government ma wan go e Kisumu County kata mna Kenya mangima. Yedhe nitiere, kik giwe ng'ato bed gi ng'ol maketho ngimane nikech tuo mar nyinyo. Omiyo watema nena wamanj jogi endi kamora mara magintiere to waorgi e osiptande ma wantiere go.
Kokamano to erokamano. Gi kanyo no, mano kanyo iluongo ni coordinator mar tuo mar TB kaachiel koda ka leprosy, Nyando sub-county, Nyadendi Patricia Odhiambo, wan go studio kaendi. Wago mbaka kaka oganda, kaka jokanyanam, ka wapuonjore kotenore koda tuo niendi mar nyinyo. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni chiro niendi mar ngima mwandu. Watudre kendo ngeso manyien e seche machal kama endi. Oriti masani.